Eweche mamoko ni Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ogolo chik mondo mikanjo owe thuolo mwandu mane gimako kuom johala e boma ma Nairobi. Sakaja ne loso e kinde manotimo limbe ka tiegruok ma jokanjo mantiere kadak madagoreti e boma ma Nairobi. Nonyiso jokanjo mondo mi ochiw mwandu go duto te ne wegi kamoting'o apiko kod mwandu mamoko. Bende Sakaja chiwo thuolo mar ndalo 7 mondo mi oket sende mag yiego apiko e chuny boma ma Nairobi. Ogolo siem mager ne jo apiko ma ok bi luwo chike matayo yore wuoth bende boma ni biro kawo negi ondamo mowinjore. Kuna car wash machines za vijana wetu. Kuna welding machines za hao wafanyabiashara wadogo town. Kuna flower pots. Kuna food trolleys. Kuna small fabricated kiosks za watu ambao saizi hawana kitu ya kutafuta. Kuna stand za manguo. Kuna zile keja za shoe polish za watu wa shoe polish wa kushine maviatu. Kuna cooking, vitu za kupika, even furnitures. Please do a list, find out who they belong to a release. Within 7 days you identify, pick up and drop off points in town for the border borders. And for sisi tukikubaliwa kufanya kazi kwa kufuata sheria, hakika county ya Nairobi hata utakuwa na stress kupatia watu wa bodaboda ile pesa ambayo mulituahidi, manake we will be already pumping that same money into this very economy.